Erokamano. Erokamano en gima ber ni huo gombaka gi oganda mondo mi uwinjie pachi kotenre kod dwaro mantiere mar mondo mi konygi kina midhiero tucho. Kata kamano wasewinjo mbekni kigoyo ni samoro jopiny ma ok dwar kony, anya to jogo modak kuonde ma ichich ni oula nyalo muomo. Samoro inyisgi ni gidar to gitamo ni kae mane wachako dakie kane kwerewa ni nonyuolowa. Omiyo ok wang'eyo kumoro amora mwanya dakie. Kopogore gi ka, ere kaka ubedo kodgi gi mbaka mane onego utimo ikruok makare kodgi kendo bende uwinjoru kendo wuothe tuch achiel mane oni utiyo kanyakla mane oni oula ok oketho mwandu kendo ok ohinyo ngima oganda kinde ma koth chwe mapek. Erokamano, goyo mbaka gi jopiny osemiyo wabedo gi weche ma nyalo konyo gi dongruok. To en adiera nitiere kuonde moko mane ji wacho ni ka ok wanyal dare, ka ok wanyal wuoke. To sani wayudo kaka wamedo go mbaka kendo kaka genyore higa ka higa. Jogo mane nigi kuondego ma ginyalo dhiye iyudo ka gin gisekawo okang' makende kendo gisedhi kuonde mamalo ma pigni koro kenygi. To en mbaka ma pod idhi medgo niwach en gima ji nyaka riwre duto, sirikal mamalo kendo sirikal mar kaunti mondo ng'e ni to en kuma nade ma joge nyalo dhiye ma ok nyal chandogi. So sani wach moro ni ok wanyal dar niwach mae kuonde mane kwerewa oike, wachno sani temo ka gima rumo ma gin bende kidhi wuotho kendo kigo kodgi mbaka. Nitie jogo mosebede kambi chakre higa 2019 kendo gima osebedo ka hinyogi en ni pi nam noduogo mokawo puothegi ma kendo koro kama ginyalo dhiye koro onge. Koro en mbaka ma pod imedo go kendo wach ni gin gima jopiny oseyiego ni ka giyudo kumachielo ma ginyalo dhiye gin tayari mondo gidhi kuondego. Koro en mana mbaka migo kinde ka kinde kendo sirikal mar kaunti gi sirikal mamalo en gima ging'eyo ni pachgi kendo gitemo ng'iyo gini e yo matut. Wach midhiero ma kama en midhiero minyalo kony ka ok oriti mondo midhiero ni obi oyudwa e seche ma kama. Erokamano ahinya. Kinde ma ugoyo mbaka wasebedo gi penjo mathoth kotenre kod wadar wadhi kanye. Magi be penjo muromo godo kinde mutimo twak gi jopiny. To ere duoko ma umiyogi mar ng'eyo ni to wadar wadhi kanye. Ma en penjo ma wathoro yudo kata e studio kae. Morris, nyiswa ni to ka bedo nade? Erokamano ahinya. En penjo mosebed ka ipenjo kinde ka kinde to watemo bet kendo gi jopiny niwach jopiny emong'eyo kuondego moting'ore gi malo gi kuondego man mwalo. To iyudo ka sani king'iyo plans mantiere gin kuondego ma gise yiero ni ka gimasira ma kama otimore to wanyalo ringo wadhiye. Iyudo kaka kuonde moko kaka Homa Bay oula mar pi nohinyo ji kendo niyudo ka nitiere kuonde ma giringo gidhiye kaka skunde kumoro kaka Osodo Primary School e kuma ne giringo ga but sani nwach somo pod dhi mbele. Koro nitiere kanisni moko abich ma bende oyienegi mondo gidak kanyo gi jota dak matin ka masira ni dok chien. To en gima nyaka kete e mpangilio maber gi jogo duto matiyo ne oganda piny mondo wang'e ni en kuma nade ma ka ji masira ma kama otimore to ji nyalo ringo dhiye. Kisumu County nigi evacuation center ma bende ong'eyore. Koro yudo ka thothne ringo kacha yot. Koro en gima ji pod bro mana kwayo mondo med tudore gi jowetegi. Yudo ka jomoko bende pi odaro niwach koro wadgi moro ni e got matin koro dhi okwayo jot kacha. Koro en aena ni nyaka koro ji riw paro mondo jong'e ni gin kuonde mage manyalo ringo adhiye, lakini designated areas ma ji onego ringo dhiye en gino manie mpangilio. Wan kaka jo West Kenya Humanitarian Hub ma wan an achiel kuom jogo ma nie burano watemo ng'iyo mathoth ni wabed kendo wabed gi ikruok machon ma ka gima kama otimore to yudo ka yot nitiere ka jogo ringo dhi kuonde ma idwaro ni giringo gidhiye mondo giyud kony matin seche ma masira kama oyudore. Erokamano ahinya Morris.